piny omedi koloni matut kotenre gi kanyo mar 1000 Street tich makare George Bat. Erokamano nyalidi atilo mar ariyo fwenyo ni to ginang'o gini minyalo tim mondo oganda oyud resruok kata mana 1000 kende to kuonde mamoko bende ma samoro ose weche mag ruchuok arita to yudo ka magi tudo go jomatindo to jomatindo gi gine miwacho ni gin jotelo makini. Ng'ato penjo kacha ne to onge nyiri moko motegno mane romo go 1000 Street gin mana yawuoyi lelo. Rita wach mar 1000 eko chakore kawuono. Iwinjo giti nyakwaro mkajwa kiny kiki kosi chenro no mondo me iwinje mathoth kotenre kod siganda 1000 Street. Wadhi mbele gi weche manyien. Kawasudo ni miyo moro ma jahigni 58 mawuok Ndhewa County ma Homabay osebedo gi lit nikech tho mag nyithinde mabiro kaluwore kod tuo mar remo ma ong'ere kaka sickle cell anemia, tuo ma bende osenego nyithinde 10 duto ma owe gi lwete nono. Wach tho mag nyithi miyo no bende osemiyo kata mana wuon pargi magisedago kuom higni 38 noringo ma owe. Jafwambo marwa ma Homabay yale abich miyo waler wi wachni. Majena gola mayudore kar chund bura mandhewa onyime gi tijege mag dala kaka pile to kata odoko ni ene pare ka mor to onge ge dhod chunye kaluwore gi tho ma oseyweyo pep nyithindi 10 nikech tuo mar sickle cell ma en tuo ma mako nyiriri mag remo. Jen ma osebede keny kuom higni maloyo 35 sani lero gi lit kaka tuo mar sickle cell oseyweyo nyithinde duto ma osetho ka gin e kinde higni 2 nyaka 10. Asebedo gi chandruok mar tho nyithindo kabisa. Nyathina kana okwongo chako tuo to lwete ochako kuot kon gi koni kasto tiendene. Koro kating'e ni mondo atere osiptal tapoko tho. Ne ok ang'eyo gimoro amora matime. Machielo bende kachaka bedo go mokwongo notho ka jahiga 6.5. Alafu mar ariyo ochako bedo tho giga 4. Mar adek akia ni notho gigni 5. Koro gisebedo mana ka githo e heji kapok oromo higa 10. Dala masani odake ni ne ogero manyien bang' kane odare dala ne machon mane wike thoth nyithinde mane otho kapod gin kidoro kendo ne ofwenyo kodeko kit tho manego nyithinde mane omiyo manyo jolony weche mag tuoche ka nyathine mogik bende nochako tuore. Sopio ni nochako ka jahiga 5. Koro iye nokuot, bade nokuot, tiende nokuot. Nating'e atere Homabay. Koro kana atere Homabay ema nodhi ofweny na ni en gi tuo mar sickle cell anemia. Koro nwawuoyo gi daktari ma daktari nonyisa ni mama nyathini ni to wang' ni ok nochako tho kendo. Abedo gi nyathino koro atere klinik bang' wige 2, bang' dwe 1, bang' dweche 3, bang' dwe gi nus, bang' dweche 2 koro aneno ka en sawa. Koro wana maber. Jen neni kod geno maduong' ni bang' tuo nofwenyore kuom wuode nosopeyo to ne odhi kuo kalure kod thieth mane oyudo to kata kamano geno mare ni orumo bang' wuode achiel mane odong' kuom nyithinde 10 go eko wito ngimane dwe mar 7 higa mokalo nikech tuo no to ma bende pod oweye kod paro mathoth. Kano gik makoro ne nyathi thona ni to awuo gi nyathini kaka goke rame onyisa ni goke rame bamne rame kakora chako wuoth kadhi kode koro buko mana ng'ogo remo watundo kode osiptal noko kawo kata dakika 2 kasto gi kanyo ne nyathi oweya. Okanindi samoro kachungo adwa nindo mana kode kachacha beda kama entiere no nyaka piny yawre. Irudi chieng' moro ng'ato nokona ni abro nego nyathi machielo ma an goni kae to koro tinda we ywak okaywagi. Ema nakawe picha nena koni hapana picha ni watema tima nade ema dipo ka chando pacha koro picha no nakawa dhia kano. Tho makiny ka kiny mag nyithi miyo ne kalure kod tuo mar sickle cell ne omiyo wuon pargi oringe kendo nyaka sani ok ong'e kuma entie. To nathiedho gi e yor sida kendo ne en sida maduong' nikech yuto na ne tin dichuo mane an go bende naolo gi wach tho nyithindo kiny ka kiny noringo moweya. To nowuok kowacho ni aole gi iko nyithindo. Ok onyal dak gi dhako mosiko mana ka nyithinde onyuolo to tho koro en nowuok ka gima owitore. Koro tieko higa madhi 12.
oko. Miyo ne wacho ni osebedo ka oneno matek kaluwore gi akwede ma oyudo e kind jogweng' kod anyuolane, kendo gombo mar bedo gi nyathi ne omiyo kawo nyathi nyamin-gi mane koro tuone ma odakgo kendo chung' e thieth mare. Nyathina ma nyocha okalo ni nyocha ok jowadgi kata jirendenagi nok nya yie mondo girip gi nyithinde, nikech ne giwacho ni nyathina ni nigi ukimwi ma kopo nogwari to dhi miyi tuo, nikech kata muya mane oyweyo jowadgi gi ne ok oyie mondo oywe butgi, nikech ne giparo ni koyweyo butgi to dhi miyo gi tuo. Koro an be napenjora kicha ni yawa to nyathina ni ang'o manatimo Nyasaye momiyo asika neno malit to pile pile, to kadang' Nyasaye tim na ono ma nyathina ni bed mangima piny to nobed na ranyisi kata nobede ne jo area ni rapar. Akawo nyathini nikech ne an kode, nikech koro an ema ne an kode en kich, nikech ne en nyathi nyamera, to nyamera ni ne pok okendi to nonyuolo nyathi manigi tuo ni, koro nomiya nyathini koa dalawa. Koro alama Nyasaye ni kade Nyasaye yie to riwre na gi yath momuonyo mondo otim bede piny ka chieng' moro otim kata hono moro dalana ka. Molio Char, achiel kuom apisas ma ochung' rango tuo mar sickle cell, wacho ni bang' fwenyo chandruok mar miyo ni kawo deko to gisebedo ka gisire. Foundation moro iluongo ni Shikuri Foundation. Yeah? So Shikuri Foundation no identify case ni to okawo ting' ong'ado ne janyuol ni NHIF. Yeah? Koro NHIF ni osebedo kokonyo mama no gi nyithinde te mane niga gi sickle cell. Nyathine mogik manolal last year, Shikuri project no kawo ting' nyathino te nyaka school, nyaka chiemo, ogero ne kata mama no ot ndhiwa kumodake sani. Koro wasebedo ka wakonyo mama no. En mana ni wakwayo ni joma ofwenyo nigi tuo no, early diagnosis, yeah? Early screening. Screening ni ibiro ipimi chon. Ipimo janyuol, tipimo gite couples. Yeah? Mama gi baba te ipimo gite mondo wa cancel gi ka gite gin gi trait mar sickle cell. Ende okoni kaka jolony ok ginyal tamo joma nitie keny mani kod tuo mar sickle cell mondo kik nyuol, mak mana ni gimiyo gi puonj kaka ginyalo dak. Kaka Homabay waseyudo cases mang'eny. Cases osebedo mang'eny, moko are very painful. Happen mang'eny e areas machiegni gi Lake region. Nyuol en haki mar ng'ato, koro ok wanyal ng'iso ng'ato ni kik inyuol nikech in gi tuo makama. Watimo ni genetic counseling, koro wang'isi niya kinyuol gima kama nyalo timore. Nonro mane otim kod riwruok mar Ampath ka omakore gi mar MSF higa mar 2018 yango ni jogo mani kod tuo mar sickle cell e kaunti ma Homabay ochung' ata malo 9.6 ka jolony lero gima kelo tuo no. Wang'eyo ni kawaida cells mek remo bedo ga round, mano cells ma kawaida, lakini ka ng'ama nigi tuo mar sickle cell to gikawo shape machielo, iyude kuma nyuola. Hereditary. These children who have sickle cell disease suffer from recurrent pain, what we call painful crisis, and many other complications including infections which can lead to their death. Alia Beach, Ramogi TV, Homabay.